Niko Ramogi Oimore ahinya nikech Ramogi TV ka une wang' sae chenro maro Oimore kodonje saa 3 e wang'e chap. An nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Goro sabuch jopiny odhi go mbaka gi Honorable Beatrice Ogola men Senator Mogwel. Gimoro ncho timore Senate koni ne gitamore ni pesa kik dhi e counties ka gigo ombulu. Counties onego beni miyo siling bilion 407 to gitamore modok ni kore miyo gi bilion 385. Wabro penyi to mano koro nyiso nang'o chenro koro dhi bedo nang'o e counties koni. To counties ogogo wacho ni bang' dala 14 masani koro dong dala 10 to gidhi chungo tich chalo nade mane mbaka mobro goyo, lakini sani magi weche manyien ma wan godo. Tulijaribu kumongelesha lakini akasema tusiingilie imani yake. Sasa si alipotuambia tusiingilie imani yake, tupengalia si mtoto ni mtu mzima, ikabidi sasa hatuna la kufanya. Ringre mamoka beach koro gole liete mashaka hola ka obila koro tamo jofuambo luwo kakitayo chenro mar manyo liete go. Azimio la umoja koro nyiso bila ni gidhi bago ng'anyo Nairobi chieng' tich ariyo juma manyien. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, kazi ni mingi huko nje. Wawache kuja kutumiwa na kuja kusimama na wanafuasi wa chama chetu kulinda haki ya chama chetu. Yuarok mokwako duond bura mar Jubilee ne ochuno jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta chopo e log tich mar duond burano mani Kileleshwa Nairobi. Nero kamano unyalo yudo waya 2 3 6 0 mane kaka unyalo yudo na jumbe mari mondo winjane to paro nang'o jaloko marwa kawuono en Belinda Adhiambo. Ringre ji beach ogole liete manie bungu mashaka hola kawuono kendo chwalo kwan mar ringre duto nyaka 95. Coordinator mar gwenge mag Nam Chumbi Roda Onyancha wacho ni onge ng'ata mane oresi e bungu go kawuono. Maendi yo kata bedo ni riwruok mar Kenya Red Cross to wacho ni ne gireso miyo moro kar saa 5 okinyi. Kaka jofwambo marwa Simpros Okinda lero, jofwambo to bende nobedo gi kinde matek mar luwo chenro mar kunyo ringre go ni mar obila ne ogeng'o negi oko. Odiochieng' mar 6 mar kunyo ringre kendo reso ganda e puodho mashaka hola. Gimopogore kawuono en jofwambo tam donje bunguni. Gima koro nyuolo penjo mopogore gimomiyo piny owacho timo kamano. Siku iliyojaa giza kwa sababu tunasikitika baada ya waziri wa interior kufika hapa jana na leo vile kazi inavyofanyika ni tofauti. Kwanza kama human rights defenders tumekatazwa kuingia ndani. Ya pili vile watu wa media wamekatazwa kuingia ndani. Na hao watu wawili ndio wamecheza a bigger role katika kuleta mwanga katika hili jambo. The reason is that we are slowing down what is going on there, and also let us allow the teams to do their work, because the moment we are there we are already slowing down. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo chike manyien mabiro tayo chenro mar reso oganda e bunguni. Kochakore kawuono tarik 26 wuoth e alworano okum chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi. Kumar wuotho machakore kawuono bende ok oyiene jopiny timo romo ma ok opuodhi e alwora mar bungu mar Shakahola. Jopiny idwaro ni oyud oboke mopuodhi kod komanda mar obila ma Kilifi kapok gidhi e alworano. E kindeno piny owacho yango kuonde ma oganda mamanya nyuondgi nyalo chope. Wechegi koro miyo jokene ratich oganda chich ni piny owacho nyalo bedo ni pando gimoro. Ma kaluwore ni kuom thuolo mar jumbe 2 jofwambo osebedo ka menyo gima timore kata kapok piny owacho nochopo Shakahola. Kuma kamano bende ne obwogo jofwambo mane otam donje bunguno kata obedo ni gisebedo ka gimenyo midhiero mashaka hola. Sasa tuko hapa hatujui ni kitu gani kinaendelea na vile hatujui ni nini ambacho kule ndani kinafichika. And because this is an area where we are going on with arrests also, so far we have 22 in custody. So the operation is going on. We've had more officers coming in to continue with the rescue operations. Bene ma e okang' mokwongo makwan mar ringre moyudi odok piny. Odiochieng' mokwongo ringre 7 nokuny, odiochieng' mar 2 ringre 14 nokuny, odiochieng' mar 3 ringre 18, odiochieng' mar 4 ringre 26 ne okuny, nyoro ringre 17 ne okuny.
mana kawuono kende ema ringre ma osekuny nyaka samane wadhi yamo ne gina beach. Haingi kwa mahesabu. Siku zote tulikuwa tukifukua miili 26, siku zingine miili 7 na miili 10, na imekuwaje leo imeenda chini ghafla hivi. Komachielo do bende koro golo chik mar mako mwandu mag jadolo Paul Mackenzie kod joge mamoko auchiel. Mwandu gi kamoting'o obok mag lope, obok mag bengi, kind mwandu mamoko wachore ni gin mago manyalo bedo ni nokonye e timo njore. Simfruz Okinda, Ramogi TV. Kodhi mbele ni familia moro e kaunti ma Siaya koro seyo obila ma Malindi magiwacho ni osebedo ka tudore gi jadolo Paul Mackenzie ma itudo gi tem mar wuondo jopiny kendo kelo tho mar ji mathoth. Familia no ywak ni nyithindgi mane olal e lwet jadolo no pod miyo gi achiedh nade nyaka kawuono. To kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, familia no wacho ni obila ma Nairobi ema ne oyie mar konyo gi manyo nyithindgi go e lwet Mackenzie. En odiochieng' mar auchiel mar kunyo liete ma oikeji e bungu ma Shakahola mar jadolo Paul Mackenzie. En midhiero masani oweyo anyuola mopogore opogore kamanyo familia mekgi kod nyithindegi manolal ka gichich ni ginyalo bedo moko kuom oganda ma item resi ka moko kuomgi iyudo ringregi e bungu no. E kaunti ma Siaya waromo gi familia mar Benson Omar Mutimba gi jaode Esther Mutimba kanyaka sani manyo nyithindgi ariyo ma ichich ni ne owuondi gi jadolo Paul Mackenzie. Mbinu yenye Mackenzie anatumia kunasa watoto wetu ni siri nyingine kubwa sana yenye hata serikali ijui pamoja na watu wengine wajui. Lakini kama mimi mzazi mwenye nilienda kwa 2019 akata alikuwa ameiba kijana yangu wa Kibabii University pamoja na wenzake watatu wa class 7 wawili twins na class 5 mmoja. Ile mambo niliona Mombasa nikajua ni kama dunia inaisha ama ni nini. Duachiel bange achiel kuom nyithindgi mayangore kaka Felix mane en japuonjre e mbalariany ma Kibabii ne odhi dala kendo chako lando injili mar jadolo Paul Mackenzie ne nyithindgi mamoko kopuonjogi rach dhi school. Ndiye kijana alirudi mpaka Mumias. Alifika Mumias akapata niko na mamake kwa nyumba jioni. Kijana kaanza tu kuwa na mambo mengi, mambo mengine hata ieleweki. Mara shule ni ya shetani, masomo ni ya shetani, wenzako asiende. Felix bange no wuok dala kiparo ni no dok school. Kata kamano koyo nolore kuom jonyuolgi. Tok nyithindgi moting'o Yan Mokungu, Brian Mutimba kod Victor Malechi ne rem dok dala. Gino manochuno babagi mondo go lipot lal mar nyithindego e sisend obila ma Mumias chieng' tarik 18 dwe mar 8 2019. Nonro mar obila nokonye fwaro ndach Felix nyaka Malindi kendo bange nomako wuoth nyaka e par jadolo Mackenzie. Kweli nikapanda basi naitwa Tamili nikaanza safari nikaenda. Kufika huko ndio nikachukua Land Cruiser tukaingia ndani. Alafu tukaenda paka kwa kanisa yake nikamkuta. Fulani akaniambia umekuja na polisi namna hii, walikuwa wamekaa hapa kwa kanisa na wakatoroka. No Malindi gilwete nono kendo dok dala kachunye lit. Kata kamano nosiko goyo simu ka Mackenzie ka wang' moro noloso gi Mackenzie owuon kendo wach mane jadolo nokone ne omako dhoge. Mzazi habari mzuri, mimi ndio Pastor Paul Mackenzie, Good News International Church. Pia nataka pia wewe ukuje na mama mpokee neno ya kwenda mbinguni kwa sababu dunia inaisha. Hiyo nyumba mko nayo muuze, hiyo shamba mko nayo muuze, hiyo kazi mnafanya muachane na. Kane Ian odonje skul sekondar ma Mbera, ngimane nochako bedo mang'aw kendo kuom hawi marach ne owito ngimane dwe mar 3 igani ka ik mare ne otim dwe mar 4 igani. Wakati nilitoka na yeye shuleni ya Mbera nikakuja na yeye hapa tukaanza matibabu lakini tarehe 5 mwezi wa Machi ndiye alituacha hii asubuhi kwa mkia asubuhi tarehe 29. Midhiero ne okorumo gi kanyo. Nyawadgi Victor mabende ne nja klas 8 e skul primar Mambaga nolal apoya. Victor Maleche mahali yuko na Felix Deta mahali yuko, warejee nyumbani, warejee shuleni, kwa sababu sisi wazazi tumehangaishwa sana, hata tukiweka chakula kwa meza hatuli. Kwa hiyo Mutimba ne serikali ema kupitia kwa President William Ruto achunguze kwa tu Mackenzie kati alianza hii biashara hii. Hii maofa anafanya hii yote hii. Atunako vituo za polisi ama tunako serikali huko Mombasa yenye inafuatilianga hii mambo ijue ni kitu gani inaendelea huko Mombasa.
Benson Mutimba nigigeno nigikone en kachiel kod anyuola duto mamanyo jogegi biro yudo ratiro margi ka ugeno yudo nyithinde 2 Felix gi Victor manyaka sani pok owinjo ndachgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Koro jadolo maduong' mar kanisa makopere bade manyeri Anthony Muheria dwaro mondo tim nonro ewi mwandu jodolo duto mag din mapachoka kaka yo mar yango kendo golo oko mago makoch. Muheria olero ni thoth jodolo tinde lando mana wach Nyasaye kaka yor manyo mwandu okoluwore gi ndiko mar muma maler. Muheria bende wacho ni en thuolo mar lando kwan mwandu mage kaka yo mar chako chenro makamano. Because they are poor, because they are miserable, that we are able to cheat them and enslave them into ways where they give all their goods for the good of that religious leader. It is important that we audit the wealth of all religious leaders. All of us, including myself. You don't have to work, just kneel, just pray, your money will multiply. That's a fallacy. That's not Christian. Kenyans, we are so greedy that we want to believe any religious leader who comes up and cheats us that if you send through 126 shillings to this number, you're going to get 6,000 shillings. When you light up your phone and wave it to God, He's going to send you M-Pesa of 60,000. Kenyans, how foolish can we be? Siasa ni yuaruok kind kweth ariyo malaro telo mar duond bura mar Jubilee medo dhi nyime ka odiochieng' ma kawuono ne ochuno mondo mane en jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta odhi otheg yuaruok kind kwethgo e log tich mar Jubilee. Kaka George Batilero nwa yuaruok osebedo kind kweth motelne kod jaod bura Kanini Kega kod jagoro maduong' mar Jubilee men Jeremiah Kioni. E kinde ma duond buche mamoko manyo kaka ginyalo medo bedo motegno kokalo e ndiko jokanyo manyien motelo ne yiero mabiro. E duond bura mar Jubilee okak mar pogruok medo mana bedo malach. Ma bang' kweth motelne kod jaod bura mar pinje Afrika ma ugwe Kanini Kega kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni yawo amen mar laro tend duond burano. Tarik 15 dwe mar 2 higani, Kanini Kega ne oyango ni en jagoro maduong' mar Jubilee manyien kaluwore kod romo mar kuku mar jokanyo mag duond burano. Mabende ne gilieko ni ne oketo jaod bura ma Eldas Adan Keinan kaka jakom kendo kao kar David Muradhi. So from today we will be operating from here. We will make sure that the process, the disciplinary process will take place and make sure that we give those who are suspended fair treatment. Mana bang' thuolo machuok, Jeremiah Kioni ne owuok apiaya kendo oyango ni en mapod en jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee kane owacho ni tim mar Kanini Kega kod Lange nen mar temo loko telo mar duond bura mar Jubilee. There has been an attempt to hijack the Jubilee Party. These attempts started way back in June of last year. Kata bang' Jeremiah Kioni dok nyaka log tich mar duond burano, ywaruok ma piny ne pod gidore kind kweth ariyogo ka Lange Kanini Kega kwedo kweth mar Kioni kuom siro ng'anyo mar Azimio, to kweth mar Kioni seyo Kanini Kega kod Lange kuom dhogo Jubilee kendo yango ni gitiyo kod piny owacho mar William Ruto. Ywaruok ne ochako muoch kawuono e kinde mane johera mag kweth Kega kod Kioni ne orakore e log tich mar Jubilee Kileleshwa Nairobi. Gino manochuno mondo mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta dhi mar kelo thek bang' obila chako tiyo kod iro machwero pi wang'. Kanenore kama osiro kweth mar Jeremiah Kioni, Uhuru nyiso ng'ata ma ok mor kod telo mar Jubilee ni onyalo wuok. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings and we shall call our meetings as and when. And the membership of the party will decide the future of the party. Yes. And we don't need to be governed or to be ruled or to be pushed by police or to be... We will make our decisions. Na hata wakati walijaribu kutunyang'anya chama, tulienda na tukafuata ratiba ya kwenda kotini mpaka tukapata haki yetu. Jatend piny na machon bende onyiso obila mondo bed motang' kik ti kod gimarach kod piny owacho e chulo kuro mag weche siasa. Koluwo ni chike winjo rit jopiny to ket jopiny kaka wasumbini. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, jameni fuateni haki. Na tumewaona sasa mara mingi sasa mkienda barabara ya kukosa kufuata haki. Na tunawaomba hata wale ambao wako huko warudi kwa stesheni zao. Kazi ni mingi huko nje. Wawache kuja kutumiwa.
Pogruok e paro mamedore kind jotend Jubilee nyuolo penjo ka bende duond buche mag siasa mathurka ochung'e mise motegno mag chike matayogi, koso josiasa tiyo kod duond buchego mana kaka ngas mar manyo telo ka chike magi to ok gidew. George Bati, Ramogi TV. Riwruok mar Azimio ndiko ne tend obila e kaunti ma Nairobi ewi chenro margi mar bago ng'anyo mamuol chieng' tich ariyo juma manyien e buore Nairobi kae. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Azimio oluongo ng'anyo tok chenro mag timo twak e kindgi kod Kenya Kwanza gore Luanda e chak jumani. Bang' twak e kind riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza modho pi chieng' tich ariyo e jumani, Azimio ochako golo kokgi kendo chano ng'anyo. Ng'anyo magiselero ne obila ni gidhi bago e yo mamuol chieng' tich ariyo juma manyien e buore Nairobi. E oboke mane ochwal ne ute fwambo, riwruok mar Azimio kokalo kuom jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi ondiko ne tend obila e kaunti ma Nairobi mar yango chenro margi mar bago ng'anyo mamuol chieng' tich ariyo juma manyien e buore Nairobi, kendo chwalo andiko margi nyaka e apisi ma jatend piny ma Harambee House. Kalore gi oboke makamano, ng'anyo mar Azimio madhi timore e buore Nairobi kende dhi luwo apeyni mag Moi Avenue, Haile Selassie kod Harambee Avenue chakore saa 12 kogwen nyaka saa 6 dier ochieng'. Kaka ranyisi mar telo ne obila e ng'wech, Azimio oparo ne tend obila ni oboke makamano en mana mar ketogi e ng'eyo ni Azimio chano bago ng'anyo mamuol ma ok en mar kwayogi thuolo mar bago ng'anyo. Wandayi okwayo obila mondo obi oyuore ng'anyo makamano mar miyo jopiny matimo ng'anyo arita makare ka achiel gi tayogi. Azimio chano bago ng'anyo bang' twak e kindgi kod Kenya Kwanza kuome moke rot e wi gwelo mar jaod bura ma Eldas Adan Keynan ka achiel gi nyawadgi ma Pokot South David Posing e komiti mar tayo twak. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi mbele ni jatend migao mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki okoni piny owacho osefwenyo kweth njore makwalo jamni kendo nego jopiny ahinya to gwenge mag hoho mar Okak. Kindiki ne olose kinde mane dayo dhoge kod od bura mar Senate okinyi makawuono. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, jotend migepe men Musalia Mudavadi bende ne ochopo e nyim od bura. E nyim od bura mar Senate, jatend migao mar arita kwe Ngire Profesa Kithure Kindiki ochopo mar duoko penjo mawuok kuom senators mane dwaro lere wi chal mar arita kwe pachoka. Kindiki mane othung kod penjo mag kweth mag njore mag jamni ne okone senators ne piny owacho oserakore gi jonjore kendo thinyo gi oko e rogo magibutoe e counties mag Turkana, Elgeyo Marakwet, Pokot ma Imbo kod Marsabit. We have made significant progress in tracking and nailing the masterminds of banditry. Kindiki okoni gisechako menyo matut moko kuom josiasa manono margi oyango ni osebedo ka siro kweth mag njore mag jamni to wuondore ni siro piny owacho eka Kindiki okoni gibiro mote badgi. I can confidently assure the people of Kenya we have in our radar a number of politicians of different cadres whose activities have been linked to the support, funding, and encouragement of banditry. We have crucial evidence, some of which was collected at the scene of crime at the attack in Kainuk. I'll respond not necessarily in any specific order, but... Esechego, bende jotend migepe Musalia Mudavadi ne odore rindi maliet e lwet jo od bura mane dwaro ler e wi okenge matend Kenya Kwanza osegoyo dongo chumi. Could he explain what led to the escalation of prices of commodities such as unga, rice, sugar, and other basic food items? The government aims to achieve food self-sufficiency and reduce imports through increased production and productivity of all staple food crops, including stepping up production of oilseed crops such as sunflower and sesame. Musalia Mudavadi bende ne okundi mondo chiw ler malong'o e kaka piny owacho osebedo ka rakore kod midhiero mag ngaji kod oula makelo midhiero ne oganda. What mitigation approaches or strategies do we really have
that are going to pull down the economic situation and ensure that food and fuel and any other subsidy is brought practically. From the year 2020 to 2023, which has been recorded as the worst drought in 40 years. The performance of the 2022 long rains was poor in parts of the country, which was followed by crop failure in the Asals during the short rain season. Mr. Speaker, extreme climate change events, growing population, rising food prices, and other environmental stresses have emerged as key drivers of food insecurity and malnutrition. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni bad migao mochung' ne chiwo okumba mag thieth NHIF koro ne okete tago maliet kuom tiyo kod omenda moingo bilion 5 e yore marach, kama koro luoro nitiere ni okang' makamano nyalo rocho chenro mag thieth ne oganda mathoth. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, jotend NHIF ni kod penjo e wi chenro mag tiyo kod pesa ka onge gima nyiso ni pesa go notiyo. E nyim kamiti mar od bura mochung' ne keto mwandu mag jopiny PIC, jotend NHIF ne ni kod pek e duoko kaka ne ginyiewo lo mar eka 22 Karen higni 20 mokalo to pok ginyalo timo e gimoro amora. That title deed is fake. It was fake from the beginning, and the government said that that document is fake. How can you take now a government institution to court again with a fake document? Because to me, by then, the DCI will have arrested the directors. That's the reasons why I need the names of the directors. Because they are supposed to be in jail, they are supposed to pay NHIF all this money of litigation, and the time wasted for the entire 20 years. Elo achiel no, NHIF ne ondiko ni omenda maromo siling bilion 1 gi milion 400 osetiyo chenro mar gero kar tiegruok mar thieth kama onge gima osetimore kata matin. You went for medical center of excellence. You are not providing services yourself. To me, that is out of the core mandate of business. So I read for you your core mandate and business. Now I'm reading for you what you are doing with taxpayers' money, which we give you for UHC, and also contribution from poor Kenyans who are not accessing medical services right now. E chenro machielo mar gedo, NHIF ne ogero kar chungo nyamburko e log tich margi. Chenro mane ochan ni timo kod siling milion 909 to giko ne siling bilion 3.9 ne otiyo. So between 309 to 3.1 billion, one contractor, it was not competitive. Partially along the way, whatever increased the value is not usable. Don't you think there's something we need to know? One of the reasons being given was a circular from Treasury that put a stop or a delay to any sort of capital investment within the sagas. However, as you have indicated, the price escalation is indeed alarming, and as an institution, of course, we do concur with the previous recommendations that the matter needed to be looked at in depth by EACC. NHIF abenda yuto mar osebet kayulo. Koro ne oyangore ni ne ochiwo gowi ne osiptal mar Moi Teaching and Referral man Eldoret siling milion 314 mano chiw maonge andika mora mora, kendo machudo mare oleo kod higni 3. What NHIF Act, or which part of the NHIF Act give the mandate to give out loans? Jodbura mane luwo nonro mar janon buge omenda mag piny owacho bende ne ochich kod okang' maket kod kuo mar omenda e NHIF, kama omenda ma ichulo ne jotuo omed kod siling milion 828. Ne ochuno kamitino mondo riem jata chenro mag omenda mar NHIF mawachore ne wuondo jood bura e wi mibadhi mokwako NHIF. It's not good to mislead the committee. I don't want to go the way of a hostile witness. Instead, I would want, and I direct that we step you down, the head of finance. You can sit, listen, but you'll not contribute onto this sitting. NHIF osebet ka ok chul moko kuom ute thieth ma jotuo tiyo e kod okumbano. Okang' ma osemiyo moko kuom gi okie kao kad mar NHIF ka jotuo ema hinyore ka ok ginyal yudo thieth. Penjo maduong' koro en ka bende
jotend NHIF pod biro medo bet e apis kata bang' yango ni nitiere mibadhi manyalo bet ni ogoyo tawo e NHIF. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Haya, wadhi yue moro machuok koduogo to wachako buch jopiny. Honorable Beatrice Ogola osechopo kaendi ni Senator Mogwel. Wabro go chenro mar ni counties gi to chomo kanye. Wach moro wuok kanyo onego bed ni gimiyo counties bilion 407 to ne gigo ombulu makoro chako dok bilion 385. Ang'o mano timore? Counties ogogo bocho ni gibro go kor bang' dala 14 sani apani koro dong dala 10 kende. Go kor nyiso nang'o? Ji dhi dala kusang'o madhi timore mage mbaka mwadhi goyo gi Senator Mogwel men Honorable Beatrice Ogola bang' daka machuok kidhi mabor ahinya. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Pinj laktar, kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riuri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi buch jopiny koro chakore sani. Honorable Beatrice Ogola men Senator Mogwel ni kodwa ka. Erokamano ahinya kuom wasiche gi Honorable. Kwanza mokwongo ang'e ni nitiere kago kinyi. Nantiere kago kinyi. To era main go mene jopiny omiyie mondo ibed ka nyaka sani. Nekech ing'e ni jothurwa be kwa bedo kuonde gi ka ginyalo yudo feedback gik matimore kuonde ma wantie, nikech kuonde ma wantie gi gin kuonde ma wantie e logi. Watie e logi. Koro ka thuolo yudore ni mondo wago mbaka kodgi, to mage yore mage yudo go feedback moa kuomwa. Wan bende wanyiso gi pek man kuonde gi, waduoko negi, to gin be wajiwo gi e tije magitimo. Erokamano. Gima lich ahinya sani makoro chapo gi un kaka senators ni to counties ochomo kanye. Ombulu nyobiro mondo umed counties pesa obed bilion 407. Ugo ombulu ataro koro en bilion 385. Governors koni counties dhigo kor. To un kaka senators untie. Counties ochimo kanye. Trevor, kapok wadhi kuma counties ochimo, to miya thuolo mondo amos oganda wa joka Ramogi no Oimore duto. Kuonde ma untie ang'eyo ni koro utieko tijeu bang' tiyo matek odiochieng' mangima nikech ing'e ni koth chwe thurwa. Jothurwa be gin joma tiyo matek, koro gisetieko tich. Koro warwako gi e mbaka mwadwa goyo. To Trevor, ipenja penj makare kendo en penj ma an bendo maka kaka senator. Nikech ing'e ni Senate
en od bura mane jopiny oketo marito ber mar county to gi sirikal mar county. Tich ma Senate en go en ng'iyo ni county dhi nade, en ng'iyo ni county onego bed gang'o, en ng'iyo ber madhi e county nikech sirikal gin ariyo, mamalo to gi mapiny. Trevor, counties ok dhi maber. To kendo adwa nanyiso ogandawa ni counties ok dhi maber, to en gima chalo plan maduong'. Kapok wang'iyo gima timore sani, to mondo wanyis ogandawa ni mondo giyaw pachgi. Kwa dhi e historia machon, ok mae mokwongo mochake counties. Chon nosechak regional governments, to ma be kaka noneg-gi. To be ogandawa mondo ng'e ni jatelo mantie sani, ma wan be kaka jo Azimio ok wamorgo, to wang'e ni gin bende ok gimorgo nikech ging'e kaka nyodhi, en ng'ano ma kanikelo devolution nokohero devolution. Omiyo gik matimore duto te, Trevor, ok gitimre e yo maber. Nikech waneno ni nitiere plan ma jatelo ni nigo kaachiel gi joge mondo githung counties, mondo counties mos ka gombogi mondo gore piny. Ang'o momiyo awacho kamano? Awacho kamano nikech e pesa ma koro idhi chiw masani mipenja, mang'eni koro kelo wach, to kendo kaka wan senators ok wamor nikech counties wan ambassadors me counties. Ka gimoro ok timre maber, matiende ni gino duogo kuomwa. Wan kaka Senate, nyocha nitie figures adek. Figure mokwongo, Council of Governors no propose ni mondo wamigi bilion 425. Commission of Revenue Allocation no propose bang' timo kwan-gi ni wamiyo counties bilion 407. Treasury through the National Assembly nyocha propose bilion 385 makoro kelo wachni. Ok okelo wach kende ne jopiny, to kelo wach ne nyaka wan senators mek Azimio. Nikech jopiny kaka nyogini odhi, ageno ni usewinjo ni wan gi senators 22 manyogo kura katamore ni counties ok nyal mi pesa. And magi senators moa e tangatanga, gin senators mag Kenya Kwisha government. And mano nyiso wania ka gin e sirkal, giwuoyo ne jatendgi. Ang'o momiyo awacho ni giwuoyo ne jatendgi? Nikech wawinjore kodgi. Wan nyaka gi committee mar finance and budget mobedo piny mong'ado, wan gi a report e Senate moa committee mong'ado ni wadhi miyo counties bilion 407 mokelo on the floor. Ma jalup jakom ema move that motion. Jakom mar budget committee iluongo ne Senator Governor Ali Roba. Ung'e ni Governor Ali Roba gini nyocha gin jo UDM mane jo Azimio. To bang'e ng'ama koro telo sani nong'iewo gi modwoko gi korgi. Koro ma committee, gima committee owacho e parliament, committee tiyo on behalf of the house. Koro committee osedhi ong'ado mokelo e parliament, kakoro ikelo oluongi gi kinyisano momigi order ni ok gidhi choro pesa mwawacho no, gidwaro ni mondo gichiw bilion 385. Trevor, mane momiyo wacho ni sirkal masani onge goodwill gi the counties. Ineno ka counties sani kedo motegno mondo mi ne wakedo. Kendo adwa nyisi ni ne wakedo. Ne wakedo nikech kane ok wakedi ne gilowa gi namba. To adwa ni mondo anyis be jopiny kaka namba ne donjo mondo lowa. Kane wadonjo Senate, Azimio ema nyiewo namba gi ng'eny. But nikech ng'ama koro nie telo ni, okwongo nyiewo jo UDM motelne gi Ali Roba, kato nyiewo jo Jubilee. Jo Jubilee gi no jo Azimio, UDM ne jo Azimio, matiende ni koro namba wadong' ang'owa matin. Ung'e ni e iye kacha wawacho, wabro wacho te, wabro debate te, to giko en nigo kura. Omiyo koro ombulu emanolowa, to ombulu manolowa jopiny nyaka ng'e ni en ombulu motelie gi jo Kenya Kwanza government. Maga e jo asik devolution. To un kuwuoyo kiling' senator, nikech ang'e ni wuoyo ga chien kanyo. Un sie monego bed ukedo ne county. Ka un emuchako ng'ado tie county. Jo ma jo Kenya Kwanza gin giwacho ni pachgi ne en ang'o? Ang'o miyo koro ne giyie ni bilion 385 ni en namba maber, mok bilion 400. Trevor, en gima lit ni Senate mane jopiny ogoyo ni mondo chung
kaka umbrella mar counties ema kendo senators manie iye kanyo ma jo Kenya Kwanza chako go ber madhie senate. Example, neno kaka senator kaka Mega Boni Alwale chikore kamor. Omor ni chiemo tam jo dalau. An sani kimiya chiemo an chindewa. Achi Homa Bay. Kimiya chiemo natero Homa Bay. Agombo mani jomoko bo meda. To mae ng'ama koro ni jogi wuok to gimomiye ni otero thurgi otamore mong'adi. Koro Trevor gima nyalo wacho ne ogandawa ni Senate through Kenya Kwanza emano otamo counties pesa. And ing'e maber ni counties nigi problem mang'eny. E sama wantie ni pesa pok odhi e county nyaka ne December. And magi emane miyo wageno ni komed pesa to dhi konyo. Ineno ka ji ng'anyo, dakteche ng'anyo e county sani, Kisumu gini osechiwo notice kuonde ka kuonde mang'eny. To bende ng'anyo makoro wawacho no be ok en counties ng'anyo to koro ng'eny ji nekech kata mana national government na neno ka jomoko koyudo msara, but counties to koro rach nekech tich onge matiyore, ok inyal tiyo ka onge pesa. Jothurwa nong'ado constitution manyien ni services machalo health, services machalo water, services machalo yore mamoko machiegni kodgi, services machalo pi kaka wawacho, counties emane timo. To gigi ok nyal timore gi pesa ka onge. Trevor bende adwa medo niya, kidwa ng'eyo ni sirikal matiyo sani nigi strategy mar go counties. E budget no gikao 4 sectors. Gikao pesa gimedo a national government like health. Health is devolved. But idhi yudo koko health 2022-2023 budget recurrent mar health nationally ne 68.50 sani ne gimede 80.37. Development ne 54.02 gimede 73. The same to environment, water and natural resource. The same to agriculture to gi urban development. Mago sectors ang'wen ma functions me county. Koro samikao pesa tikao ichaki medo sector no in the national government. Ma nyisi ni mago jok ma wasik counties. Senator kawoni nyiso jopiny ni onge gimunyalo timo kaka senators nikech jo Kenya Kwanza oingo ungi namba to ombulu emathego. Ombulu emathego to nitie gima pod wanyalo timo nikech wawacho weche jopiny. Kendo kane poko gik kamigoyo ombulu no to wawuoyo mwawinjore. Adwa ni mondo nyisi Trevor ni mae en higa mokwongo ma senators opogore e paro. E higni mokalo senators osebedo gi ranyisi maber. Nekech gimitimo ne counties tiyudo ka giae pogruok gi ma siasa kendo gibiro giriwore kanyachiel. Miparo higa mokalo ji noyware mane gidhi e medition. And mae gima njo waparo ni wabiro dhi e medition ni mondo kogik twach 47 mondo kata ka joko wacho National Assembly to no say 385 to kama pek en Senate nekech mane od bura mawuoyo ne counties. Mano tamore nekech ombuch joka no hewa. To kata kamano podo wa give up kata sani kawuono ne wawuoye equalization fund. Fund manolosi matemo ting'o malo kuonde matindo. But mato kore funds madhi nolose ne kuonde man marach in the county. And paro mane nitie ni kuonde manasal kuonde motuo mondo nokel malo to nochako mede mochope 34 counties makore dhime. Na neno kamano warome. But mano kwane ni konyo nikech macha en pesa matin. En pesa maduong'. En pesa ma ipogo e kind two governments ma counties dhi rango nyaka financial year. To koro sani senator jopiny bende chunygi go kibaji nikech nitie governors okoni bang' dala 14 masani hapa ni koro dong' dala moko 10. To counties dhi go kor. Go kor mar counties nyiso nang'o? Udwa riembo ji, ji dhi dala, ok udhi tiyo. Ang'o ma dhi timore counties ka senator? Trevor, en gima rach nikech ing'eni ka governors ogomo gima koro kelo gomo no. And Trevor ing'eni gomo to en gima nie katiba. Nika ok timni ratichi to in gi right mar gomo. Mana kaka jotije bende samosetiyo
gin gi contract gi employer gi kaka county government kata national government kok chulgi to gin gi ratiro mar timo mar gomo. Mana kaka ineno counties koro dwa ni mondo gom, jotije dwa ni mondo gom. Azimio be ing'e ni wasebedo kwa gomo kendo wadok e ndara tich ariyo. Nikech ka gimidwaro ok timre to mano katiba oyie. To wan kaka senators, mandetwa en ng'iyo counties matiende ni dwach jopiny to gi governments mag counties. Koro sama governments gidwa gomo, to wan gi lit kaka senators nikech nyiso ni jopiny mano miyo omiwa teko mar bedo senate ok dhi yudo services gi. Nyiso ni jopiny dhi osiptal to ok giyud dakteche, jopiny dhi osiptal to ok giyud yath, jopiny kuonde ma gintie ok biyudo pi, jopiny kuonde ma gintie ok biyudo services duto mantie. Wan kaka senators mano ok nyal bedo maber nwa nikech sama services jopiny ok yudi to matiende ni senate be onge gang'owa gi teko. Omiyo watemo kabisa ni mondo sirkal mamalo ochiw pesa ne the county governments. Trevor adwa ni anyisi kendo awacho ne ji gokinyi ni chik wacho ni county kuom pesa moro amora ma the national government oyudo 15% en mar counties by right, by chik constitution mane jopiny create go national government nyaka counties go. It means ni Trevor, kata ka national government ochizolo osuru mar siling 100 to 15% onego pok adhi. Kata kocholo siling milion 1 to onego dhi. Koro wawacho as a senate onge chik mawacho ni pesa gi nyaka ng'ato choki dweche 3 tento gige dhi mbele to government machielo tichung'. Omiyo waketo pressure kendo wan kaka senate wan gi geno ni counties nyaka mi pesa gi sun. Rach mantie e wach bedo gi pesa mar counties gi en ya sirkal mamalo nigi tim moro ni gikuno pesa gi gikuno gi to ka financial year dwa rumo nie to giolo gi dichiel. Kati ing'e ni ok inyal tiyo kodgi dichiel. Kato it means ni koro counties ichaki duoko. Emomiyo wanyiso county governments ni mondo giketi chenro mar tich pesa chon. Maka pesa ni biro nikech pesa tuwa dhiro to pesa donje tich mano ketene. Pesa kik bi kor kipango gimidwa tim koch mano be gik masamoro kelo mibadhi moko maricho e county government. Senator ka koro watieko nikech saa koro mayo wawang'o. Jopiny ma koro winji ang'o ma ding'is gi mogik ka koro gipenjore ni to kare gini koro chomo kanye? Gima wanyiso jopiny ogandawa ni wabed motegno. Senate nitie kendo senate azimio senators ochung' motegno kang'iyo ratich counties. Kata obedo ni senators ma Kenya Kwanza to rito wach miwacho negi koa kuom jatendgi, to wan to waikore ni wang'iyo ni jothurwa nyaka yud services monego giyudi. To bende wanyiso jothurwa ni ging'i warit counties wa. Kwaneno kaka koro wantie sani e Kenya ka kiyudo ka gimane baba Raila Amolo Odinga kelo ni counties gi e gima koro ganda wanigo nikech modong' to koro gimok wanyal kwano. Warit gi wan ma wane senate wabed ka kwa fight mondo mwandu odhi piny to jothurwa jotelo mantie kucha bendo ti gi mwandu mokelgi jothurwa bendo rit gik mitimogo. Erokamano Senator. Mano ndebo Beatrice Ogole en Senator Mogwelo wacho ni weche biro dhi maber lakini pod gikedo kaka senators obro neno kuma gibro chope. Wadhi e ywe moro matin e buch jopiny kwaduogo to weche manyien pod nitiere mang'eny kik gidhi mabor ahinya. Kenya Red Cross medo kao kwano ganda ma oyudo midhiero nikech oula ma Homa Bay. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Chulo kuro. Anadwaro munda tim ni malit. Mana kaka ni tim na malit. Kwa higni 10 kabisa. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Ayadhi pando nyathi mararacha ni ikula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Tapki pod en sirono. Masiro jot. Mama, samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola iloso ga mana ka ute uhero rum, to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Tapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Kuna Nikita ana digida akizitingiza hapa ndani muta go crazy, oh muta go crazy. Alafu kuna Nikita ana digida akizitingiza hapa ndani. What's up my beautiful people, this is Vivi the Storyteller. Na kupata huu wimbo bonyeza *811*277#. I'll see you. Na kama unavyojua saizi sikiza na Citizen ya nyumbani kwa wasanii. I'll see you. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi. Chanjo mar kansa mar dhod nyodo miluongo ni HPV timo marach mogik e chanjo duto ma ichiwo e pacho kaendi, ka iluwe kod mano mar nyithindo mar measles. Maendi kaluwore kod ripot mar riwruok mar UNICEF mane ogol kod migawo mar thieth e kinde nyasi mar jiwo chenro mag chanjo. Kaka Judith Omondi lero, kaunti ma Vihiga otelo e chiwo chanjo duto, ka Migori bende ne oyudo mich mar bedo kaunti ma ogo ondamo e chiwo mar chanjo. En nyasi mane okelo kanyakla riwruoge ma opogore mag thieth ka otelnegi kod migawo mar thieth. Counties duto ne ochopi nyasi ni mar dhialo odiochieng' mar jiwo chenro mag chanjo e piny mangima. Ka mich ne ochiw ne counties ma oriwo Migori, Vihiga, Bungoma, Nyamira, Nairobi e kinde mamoko ma osego okang' manyime e chiwo chanjo ma opogore e pacho ka. Piny Kenya geto chanjo nyithindo milion 1.5 higa ka higa e chenro mag chanjo, wach manyaka higa mar 2022 kaluwore kod lipot mane ogol osegik mana tamalo 80. Kaunti ma Vihiga otelo e chenro mag chiwo chanjo mag nyithindo e piny Kenya duto, ka Migori to otelo e counties duto ma osego okang' malach e chenro mag chanjo. Kata kamano, chanjo mar kansa mar dhod nyodo ma ichiwo ne nyithindo manyiri manie kind higni 10 nyaka 14 pod kepo mare ni piny e pacho ka mangima. County ma Machakos ema otelo. I would like to mention specifically the need to ensure our girls are protected against cervical cancer through HPV vaccination. Seeing that the vaccine is highly effective and the disease is truly devastating, we should work to rid our communities of myths and misconceptions about the vaccine. Nyaka higa mar 2022, dos mokwongo mar chanjo no ne ochung'ie 63%, ka mar ariyo to ne osechopie 23%. Counties makaluwo kaka Kisumu gin moko kuom counties ma pod temo dhiro jonyuol mondo mi oter nyithindgi manyiri e yudo chanjo go, kaka achiel kuom yore mag kedo kod kansa mar dhod nyodo e kinde mabiro. HPV ma imiyo nyithindo higni 10 nyaka 14 ok wasetimo maber ahinya, but kwang'iyo chakre nwachak chanjo higa 2019 nyaka kindeni wasechopo atamalo 80. Koro pod ok wachopo kumonego wachopi. Director mar weche ler mar alwora e kaunti ma Siaya ma bende ne ochopie nyasi ni, koni Siaya pod nitie midhiero e chiwo chanjo mar ariyo mar measles ma imiyo nyithindo. Ma en chanjo ma kepo mare ni piny ok Siaya kende to kata e piny Kenya mangima. Measles rubella mar ariyo ema pok watimo maber ahinya, en imiyo nyithindo ka gin jodweche 9. To gimomiyo ok watimo maber ahinya mano en ni kinde kae kisemiyo nyathi chanjo
nyaka chop nyaka gitiek chanjo mokwongo cha higa madhi higa achiel kama, to mine wigi wil gi kelo nyithindo e gino miluongo ni growth monitoring. Madahe jiwo mine en ni water nyithindo gi e clinic, water gi e chanjo mondo kik nyathi tuo moro amora mwanyalo geng'o kik giling mondo wageng'e chon, kik warit mondo tuono oyud nyathi. Midhusi mar coronavirus ne orocho chenro mag chanjo e pachoka. Bugo ma koro migawo mar thieth nigo e dino mokwongo kapok gichako jiwo chanjo e bombe ma lipoti yango ni leo ne chanjo kipimo kod gwenge mapok taya omenyo ahinya. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar lakteche pachoka endi KMPDU okwedo chenro mar keto migawo mar thieth e lwet ji giwegi ka gilero ni mano ok bi konyo bero weche mag thieth. Bende giwacho ni piny owacho ok oketo omenda moromo e migawo mar thieth, emomiyo jotuo madhi ute thieth mag piny owacho ok yud thieth mani kare. Giseyo piny Kenya kuom keto mano omenda maromo 4.4% e migawo mar thieth mopogore kod 15% mane gisingo. Bende giyango ni counties te osechulo jochiw thieth mak mana kaunti ma Kisumu. 15% onego bed dhi health care. Tido ka igni 22 osekadho to Kenya pok otemo kata dichiel makata higa ni budget mar health care en 4.4. Manyiso ni sirkal oket pesa e health care to gidwa ni ji oyud thieth. Koro mano wacho ni ok nyal timore. Oyudo ka osiptende mag sirkal to gi yedhe mag thieth e sirkal idwa migi ne jok maloso profit. To ma wayudo ka kotima to joma dhi hinyore gin jopiny. Ni mar sama privatization obede to jopiny ok bedo gi nyalo mar yudo thieth kaka dwarore. Ngata man gi matimo profit keto private hospitals and ngata madwaro profit. It's unfortunate, and I think this has to be addressed by the Kenyan government, that in Kenya it is barely 4.4%, and there's no way universal health coverage can be achieved without adequate funding of health by governments. Privatization is not a solution. Privatization only enriches for-profit corporations. Riwruok mar Kenya Red Cross bade ma Homa Bay oyango ni thoth gwenge kaunti ma Homa Bay oseyudo hinyruok kaluwore gi midhiero mar oula nyaka ne koth chak chue pacho kaendi. Coordinator mar Red Cross e kaunti ma Homa Bay, Samuel Omondi, wacho ni koth madhi nyime osemiyo aoche mopogore opong' kendo chako donjo nyaka bier kod puothe bende. Moko kuom gwenge ma oula osekelo midhiero ne jopiny oting'o West Karachuonyo, Wang Chieng, Lambwe kod gwenge mag Kajwang' e kar chung' od bura Mandhiwa. Mane ula oyuero nyaka puothe. Migawo mar Red Cross sani be dhi nyime gi kawo nonro madhi mbele sani. Kinde ne koth chwe kabisa e Homa Bay County kod counties mamoko. Chako timo assessment ka watudore kod county government ma Homa Bay kachiel kod sirikal mamalo ka watudore gi stakeholders machalo kaka chife gi jomotelo ne kor gwenge. Sani wantiere kamiluongo ni Nyangweso, aora miluongo ni Awach Tende, ma bende pi osemuomo nyaka ute ji kamiluongo ni Bala. Kinde ni wadwa ni mondo watim extensive assessment ka watudore gi migepe mag sirikal, county government disaster department, mondo wang'e ni to jowa ohinyore maromo nade to kod kit kony ma ginyalo dwaro to gi kaka wanyalo pango kuma gibedie kinde ma pi omuomo kuonde mane gidake. Kodhi mbele ni piny owacho golo siem ne jodak magwenge ma etago e kar chung' od bura ma South Mugirango e kaunti ma Kisii mondo chung gedo mag udi e kinde ni ma koth medo chue. Ma en kaluwore gi midhiero ma sani koro koth kelo ne udi ma igero kod udi mamoko e gwenge ma Kisii kod alwora no. Jafwambo marwa Brian Nyilima miyo ler mar wachni. Koth machwe mapek kod oula pachoka medo kelo midhiero ma opogore ka thoth oganda wito mwandugi kendo udi bende mukore. Asa shida tuko nayo hapa, manyumba inaanguka, imesinki. E gweng' ma Itago kaunti ma Kisii, kod oula kod yiengni mar piny osekelo mukruok mag udi maromo 84 kendo weyo oganda buora ka onge kar dak. Katika sehemu hii kuna nyumba binafsi ambazo zimepata hiyo mtetemeko, na ukiona utaona kuna mwenya, kuna ukuta ambazo karibu ziporomoke. Tuko na manyumba karibu 84 zimekuwa damaged completely, yani zile ziko jini. Kunde ma South Mugirango bende suyudo midhiero makama. Umezuru shule mbili hapa, shule ya msingi na shule ya sekondari ambazo tayari
zimepata maafa ya mvua na hiyo mtetemeko wa ardhi. Jodak onyiso luoro margi kaluwore gi midhiero makama ka gikwayo piny owacho mondo chwalnegi kony moro amora kaka mano mar chiemo. Tunaomba serikali kama kuna usaidizi tupate tent ya kujisaidia, sababu unakuta mtu wako na watoto 5, mama na baba, sometimes unakuta hata njia ya kulala kuna. Commissioner ma county ma Kisii Tom Onjero kwayo jodak mondo chug chenro mag gero udi e seche makoro koth ng'eny. Brian Nyilima, Ramogi TV. Piny owacho osechako ndiko jopur ma Migori ne chiwo kony mag pur. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ujuki, one kodi, kike baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#, mondo mi yud bima boda. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, diekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare ewi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Ondonyo weche mag ohala ni piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore kod riwruok mar jopur mong'ere kaka Kenya National Farmers Association ochako chenro mar ndiko jopur kaka yo mar neno ni jopur oyangi makare mondo giyud dongruok kowuok kuom piny owacho. Jafwambo marwa Joma miyowa ler mar wachni. Kaunti ma Migori en kaunti ma bende ong'ere kod wechego mag pur mar kothe ma opogore opogore ma oting'o niang', rabuon, ndawa, kaachiel kod mamoko. Kata kamano, kuom higni malach, kwan oganda matimo wechego mag pur ok osebedo ka oyangore makare, gino ma bende osemiyo jopur ok osebedo ka yudo kony mowinjore kawuok kuom piny owacho. E okang' mar yango jopur madieri, piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore riwruogno mar jopur ma ong'ere kaka Kenya National Farmers Association ochako chenro ma ndiko jopur e kaunti mangima. Gima wadwaro ni wabedo gi ujumbe, wabedo gi information ni to jopur adi ma wan go, to gipuro gimane, to gin gi kar kanye. Wadwaro ni en ka ng'ato penja ni to in gi jopur abel adi ma in gi kaunti, tadhi me kompyuta tang'iyo ni season mokalo ne gin kama. Ka chich ni gidhi change, tachaka oro man ofisa na ndo gung'iya ni to ji adi momedore kata ji adi mowe pur bel. E bwo chenroni ikawo nonro mar jopur ma oting'o kothe ma gipidho, jamni ma gipidho, kuonde ma gido chiro kod mamoko. Gimomiyo watemo timo gini ni mondo omiwa yo mayot mar budgeting. Kata ka koro wadwa tero jomiluongo ni extension officers, staff wa manie field makonyowa reach out to farmers, to wang'eyo ni kidhi Nyatike to magi e major crops kata magi gik ma jopur watimo. So the registration will help us put farmers into different categories. We work with the county government of Migori to make sure that every sub-county will fit a specific crop. Migao mar pur e kaunti ma Migori yango ni bed nonro mar jopur ok osebedo malong'o, osekelo pek ne piny owacho e chiwo kony ma owinjore.
Nitie registration mano tim machon mar fertilizer. Though nika sirikal mano donjo no wacho ni mondo wa itiyo gi mano. Registration mar fertilizer specifically itiyo gi data ma sani jomodhi ka chief to register mane matiyo sani. Chieno ni mandiko jopur matime sub-county zaboro duto e kaunti ma Migori bende igeno ne dhi konyo piny owacho mar kaunti e tulo jopur kod chiro mowinjore. Seche moko bende mondo miwambe wa decide kata kaka gik mwang'iew kaka department mwapogo ne jopur. Watimo gimiluongo ni market survey. Wang'eyo jo ohala di manie town to gik maging'iewo gi nango to bei gi nango. Koro miyo wambende wajipanga. We will actually link the farmer to the market. So market linkage will be our main intention. And as you know, all the market needs some quantities. Chiendo ni obire kinde ma jopur kod jopith jamni e kaunti ma Migori osbiro kaywak ni kony ma ichiwo kod piny owacho osbiro mana kadhi ne jogo ma ok jopur madieri nikech jopur madieri ok osiang makare e kaunti ni. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Aya, kwa Migori tuwadhi yue mara matin kwa duogo to weche mag tuke chakore gi Jaka Black kigidhi mabura hii. Skunde sekondar mag Rift Valley otimo maber e ng'wech madhi nyime Eldoret. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Malaria en tuo mamako kidieny moramora mar dhano. Mine mapek kod nyithindo mantie e bwo higni 5 ni kod atamalo maduong' mar yudo tuo mar malaria. Koyo yath e yo mopuodhi mar nego suna kod duoko piny yudo tuo mar malaria. E Homa Bay County, chenro mar kuo yath biro timore e kind tarik 12 dwe mar 4 nyaka tarik 8 dwe mar 5 higani endi e kuonde chung' od bura mar Rachuonyo East, Rachuonyo North, Rachuonyo South, Rangwe, Ndhiwa, Homa Bay Township, Mfangano kod Ruma Kaksigri Eastward e Suba South. Bang' kuo yath ne ni nindo e i bwo net mothiedhi kendo kik iluok kata muono korot nyaka bang' dweche 9. Oteni okelni kod migawo mar weche thieth ka joyudo sir kowuok kuom jo Amerka kokalo PMI USAID. Machiegni weche mag tuke nyinga Milton Jaka Black. Ho mar okak norieny ng'wech mag mita 300 steeplechase e tuke mag sikunde mag secondary madhi nyime e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Thuolo mar ariyo mokwongo e kidieny mar yawuoyi gi nyiri nodhi e skunde mayudore e ho mar okak e odiechieng' mokwongo mag tukego mag ng'wech manobagi e mbalariany ma Eldoret. James Opondo nigi ler mathoth. Kidieny mar yawuoyi e ng'wech mar mita 3,000 chikruok e sigingi kata steeplechase, Matthew Kipkosgei masomo e sikund sekondar ma St. Francis Kimuron, kaunti ma Elgeyo Marakwet nobedo jaloch. Kipkosgei ma en jahigni 17 nolero ni wuongi ma bende ne en jang'wech higni mokalo ema ne omiye mijing'o kogeto ting'o nying Kenya e ng'weye mag Afrika ma ugwe dwe mar 8. Ezekiel Ruto mawuok e sikund sekondar ma St. Mathias Mulumba mayudore West Pokot notika thuolo mar 2 bang' ringo kuom dakika 9 gi nyiriri 2-4. Hiyo imekuwa sawa sana, lakini matope ilikuwa inaleta shida kidogo, lakini nilivumilia sana. Nilivumilia juu nilikuwa nakumbuka
yale yote ambayo nimepitia, nikasema hapana, wacha nivumilie. An nine kop ma en jegni 16 nonyiso kit ng'wech maber kendo loyo ng'wego e kidieny mar nyiri. Nine kop masomo e sikund sekondar ma Kiambogo mayudore kaunti ma Nakuru noringo kuom dakika 11 gi nyiriri 1-8. Sharon Chepkurui notieko e thuolo mar 2 ka thuolo mar 3 nokaw gi Vivian Chepchumba. Imekuwa vizuri, nimesema ni asante kwa Mungu kwa kunipea nguvu. Sikuwa na expect. Ndoto yangu nilikuwa niende ni compete na countries zingine, niweze kuwa wa Kenya. Na expect tu nikimbie vizuri. Etuke mag rugby jotuga 15 koni gi koni team sikund sekondar mabutula ongado tiko mar nus finals e pool B ka All Saints mawuok e county ma Embu osengado tiko mar donjo e tielo mar nus finals e pool A. Kwanza tulianza on a high note because we knew the boys were ready, because they knew that it was a win game. We had to win that game to secure a place. Although we have one match to go, that means maybe we get to win at the pool and then Hama to go number 2. Hoho marokaka mungere koda tuke mag ng'wech onyiso pek marge. Tuke mag ng'wech mag mita 3,000 e chikruok e Sigingi kaachiel kod ng'we mag mita 10,000 e tuke mag sikunde sekondar madhi nyime e boma ma Eldoret. Joloch koro biro ikore ne tuke mag Afrika ma ugwe mibro bagi e boma ma Kigali, Rwanda. James Opondo, Ramogi TV, Eldoret, Uasin Gishu County. E weche mamoko ni tim mar Gor Mahia kawuono nomedo dong' e telo mar lig maduong' ma pacho ka bang' loyo Talanta gonde 2-1. Tugono nogo e paw tuke ma Kasarani. Gonde duto mag Gor nolo gi jatugo Benson Omala. Tugo machielo Tusker FC nolo KCB gol 1-0. Ka koro Tusker ni e thuolo mar 2, Nzoia Sugar bende noluoko Rangers 3-2. Eka FC Leopards odhi amodhi 1-1 gi Bidco United. Police FC bende no nywando tim mar Bandari gonde 3-0 Mombasa. Look, we knew Talanta were going to be an incredibly difficult opponent. Doesn't matter what the score is, you know what you're going to get from Talanta. It's a very aggressive style of play, a lot of energy, and so we knew that, and we knew we had to cope with that. I thought we did very well in the first half, although, one maybe little mistake from us trying to be a bit too expansive has allowed them to score a really nice goal. Ang'eni tugo makoro osechakore sani en maji duto rito to motelo ne mano jotugo mag Manchester City oseramo ni gidhi donjo e pap gi mirima mager